Wadhiane kaunti ma Uasin Gishu. Siem magero chiwne ruodhi kaachiel kod apisas mag kaunti ma Uasin Gishu ni ibiro riembgi e tich kapo ni ok gibi choko ji e odiechienge ma oyangi mag nyasi mag piny owacho. Mabiro tok gavana mar kaunti ma Uasin Gishu Jonathan Bii kanyakla kod kaunti commissioner ma kaunti no Edison Nyale nyiso chwanyruok margi ne kwan matin mag ji manyochopo e nyasi mar Jamhuri odiechieng' manyoro. Nyale okwedo ruodhi kuom mbeko tol e tijgi nimar ok gikelo kanyakla jodak ma kaunti no mondo mi gidhi e nyasi no mar Jamhuri manyotimore sikund primar ma Kapsoya e boma ma Eldoret kama kombe nyo obudhe mana nono. Nini? Kumaanisha watu ama wananchi hawana imani na nyinyi. Mkiwaambia kwamba twendeni kule, county commissioner anakuja mkubwa kabisa. Mkubwa. Isitoshe hiyo. Gavana mwenyewe anakuja ambaye atakuja kusikiliza mahitaji yao na aweze kuaddress. Yaani mwananchi hawezi kujua na kutambua kwamba hawa wawili wanakuja na nyinyi mchukue jukumu. We do not want to witness such very low turn up from the member of the public in Uasin Gishu.